chenro makamano. Nyaka sani migawo mar thieth otamore chiwo duoko moro amora ewi wachni. Kawadhi nyime ni Vincent Osiemo mong'ere gi nying baro ledhi mar Mapinduzi mane wito ngimane jumbe ariyo mokalo e kinde tulo mane muoche chiro ma Keumbu noyike dalagi e gweng' ma Gionseri e kaunti ma Kisii. Bende kaluwore ko Vincent no ma jagni 44 mantiere gi nyithindo 3 notim nende kaka wuoro mane ohero familia mare kendo jal mane jachiwo. Nyasi marik mare noywayo jotelo mopogore opogore manokwayo bolruok gi horruok e kind oganda motene yiero maduong' mar 2027. Sharon Ong'ao ni kod ler mathoth. Lit kod kuyo nokwako gweng' ma Giensori e kinde ma familia, anyuola kod osiepe nochopo karomre margi mar cholo luor mogik ne Vincent Osiemo mong'ere gi nying mar pak kaka Mapinduzi manowito ngimane e kinde mane tulo muoche kinde romo mar siasa mar kweth mapingo piny owacho e chiro ma Keumbu jumbe 2 mokalo. Wuoro no ma jahigni 44 mantiere gi nyithindo 3 notim nende kaka wuoro manohero familia mare kendo jal mane jachiwo. Nyasi mar kopo mare mogik noyo jotelo mopogore opogore moriwo jotelo mawuok e kweth mar Linda Mwananchi, jalup jatend duond bura mar Jubilee Fred Matiang'i, jalup gavana e kaunti ma Kisii Elijah Obebo manoriwore mar kuyo kod anyuola no. Jotelo go notiyo kod nyasi mar ikono mar seyo tulo mag siasa ka giseyo medruok mag kweth jonjore mosebed ka itiyo godo mar rocho rombe mag siasa motelo ne yiero maduong' mar higa mar 2027. Iwe leo ndio siku ya mwisho ya kuongea mambo ya goons na mambo ya violence hapa Kisii. Kwa hiyo niwe hatuna shida na mtu yeyote, viongozi wetu waelewe wote. Hata kama hatuko kwa chama moja, sawa, sisi ni demokrasia. Hata kama wewe unataka kuunga mkono serikali, sawa, hiyo ni haki yako ya kidemokrasia. Lakini kumwaga damu, hapana. Katabedi negiko wuodege. Familia no wacho ni pod gintiere gi lit e chunygi ka giseyo nonro mitimo mos mar yango jogo manonego wuodege. Familia mar Osiemo yango ni gibiro medo kedo mar mondo mi wuodegi oyud ratiche. Ningependa kuongea kwa serikali, ile kitu ningeuliza tu bado tunahitaji usaidizi wenu, muweze kutusaidia ili tuweze kupata haki ya ndugu yetu. Kwa niaba ya familia, mimi nasema kwa wale wote walifanya hii kitendo, tumewasamehe kwa roho zetu, lakini mnafaa muombe msamaha kwa Mungu ndiposa tumalize hii shughuli. Ndugu zangu wamesema hapa, hiyo tu ndio tunaomba tu serikali tusaidie, haki ya sisi ipatikane. Kaka yor chiwo sir ne familiano, Fred Matiang'i no singo mar puonjo nyithi Mapinduzi ka sirikal kaunti ma Kisii kokalo kuom jalup gavana margi Elijah Obebo nochiwo siling 200,000 ne familiano. Kweth mar Linda Mwananchi bende nochiwo ne familiano sir mar siling 100,000 mar konyogi e nyasi mar iko. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Jodak e gwenge mopogore opogore sub county ma Awendo dwaro mondo piny owacho